Familia mar Steven Munyakho, ja-Kenya mosebedo twech e piny Saudi Arabia kuom higni 13 tok kane ong'adne kum mar nek, koro rito mondo sirkal mar piny Saudi Arabia otiek chenro mar weye thuolo mondo oduog pacho ka. Steve owe thuolo tok riwruok mar oganda dini Jo-Salam e piny Gima mano Muslim World League chulo omenda $1 million mane familia mar jago mane otho dwaro. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Gikone to familia mar Steven Munyakho, rawera mane ong'adne buch tho e piny Saudi Arabia oyudo fuong'ruok kendo nigi geno mar neno wuodgi bang' higni 13 mar bedo e od twech e piny Saudi Arabia. Humb Steve nochako landore pacho ka higa mokadho e sama anyuola mare ne timo kampen e mbui mar temo choko omenda mar rese. Ywak mar min Steve Dorothy Kwenyu nolandore mochwe chopo e it duol mar oganda din Jo-Salam pacho ka Supkem manotiyo machiegni kod riwruok mar Muslim World League mondo ores Steve kowuok e lak tho. That the Muslim World League had paid $1 million in blood money that was demanded by the victim's family in order to save our brother Steven Munyakho from execution for the manslaughter conviction 13 years ago. I take this opportunity to confirm that indeed the Muslim World League, of which Supkem is a member, paid the said $1 million 1 month ago. I have been reliably informed that the victim's family has received the money and is now in the hands of the authorities of the government of the Kingdom of Saudi Arabia to process Steve for release. Kaluore kod jakom mar Supkem Hassan Olenado, Steve neonge kod dwaro mar nego jago mane otho e lwete tok dhaw mane omuoche kindgi, gino momiyo gin kaka oganda din Jo-Salam gi kao okang' mar rese. Steve case was made an important agenda item within the organization, where it was observed that Steve never intended to kill the victim, given that he and the victim were in fact good friends, save for the unfortunate fight that led to the victim's death. In this regard, it was decided that Steve was deserving of the Muslim World League intervention, hence the authorization to pay the $1 million compensation demanded by the victim's family in order to save Steve from execution. Kata obedo ni poko yango odiochieng' ma Steve nyalo duogo e pachoka, chenro duto osechak ket piny mar neno ni oduogo e pachoka machiegni. So now that this issue has been settled there, the family now have to launch the process in court so that the court can now finally release the person. But you all know it's the only month of Ramadan. Some of our institutions are a little bit slow in terms of engagement, especially in the Kingdom of Saudi Arabia. So that is what is expected. But we expect now that we are in the last days of Ramadan, maybe in the short while, inshallah, we shall get the proper communication on what this gentleman will be coming home, inshallah. Min Steve Dorothy Kwenyu mane oloso kokalo yor simu onyiso mor mare ewi duogo mar wuode kogoyo erokamano ne jogo duto ma okonye e reso wuode mondo oduog e pachoka. I am lost for words of Muslim World League and Supkem, our go-between. The media houses, oh my. I will never thank you enough. And especially citizens who contributed a quarter or about a quarter of the total that we needed. Nawashukuru sana. Munyakho nong'adne buch tho e higa mar 2011 e bura moro mar nek manotimore e kinde ma Munyakho nodhaw kod jatich wadgi e piny Saudi Arabia. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.